Haya, kuru wachako ayanga chindu mar buch jo piny Senator Maoma Beni godwa kae ndi Honorable Moses Kajwang erokamana inya kuomi wasiche gi Senator. To Happy New Year poka neni higa. Happy New Year Trevor. Erokamana. Erokamano. Nitiere weche manyien mang'eny ma pod wuok ka, lakini wachaka ne gima notimore chon. Jatend piny Kenya men William Ruto ncho biro nyaka Homa Bay. Kun kaka jotelo makanyo ang'o manu winjoru kode ma nyalo kelo dongruok ne jopiny. Erokamano Trevor, jatend piny Kenya William Ruto ne olimo wa Homa Bay e juma mokalo kendo nolimo counties mamoko ma Kaluo. Agenda maduong' ne en dongruok. Ne wabed piny wapenjore ni William Ruto to nokwaringo gode siasa kendo nokwamie kura. Kendo pod wan gi paro moko ni yiero manolandi duoko manolandi kamoro ne ok ni kare. Lakini kata kamano katiba mayanga kaka seneta e katiba mayange kaka ker mar Kenya. Ne wabed piny ma wawacho ni kobiro thurwa to nyaka ne wabed kanyo. Nyaka ne wabed kanyo mondo wanyise dwach jopiny. Ahinya yore mag dongruok. Ingeni kata kawuono kata debed ni ng'ato riemba piko kata ng'ato nie duka kata tiyo mane tich mar saloon. Kopo ni isetiyo gi siling 1,000 kawuono, nitie siling 160 mosedhi ne sirikal. Miluongo ni VAT, manusuru madhi ne sirikal. Wan joka nyanam, wan joluo, wachulo usuru mana kaka jok mamoko tunge moko mag piny. Wachulo usuru pile mana kaka jo Mount Kenya, kendo mana kaka jo Rift Valley. Koro ne wawacho ni nikech pesa ma Kaluo dhi agulu achiel, tagulu no ng'ama nigi kifungu ne en ker William Ruto. Nyaka ne wabed kode piny mondo wagan kode kit yore mwadwaro, kit dongruok mwadware nam, kit processing factories mwadwaro. Mane gima duong' man watimo ne president, kendo wamor ni kano biro kaka wendo en bende notimonwa luor. Kendo nokodonje weche mag siasa matek. Ne wabet piny kuom seche 2 kaka jotelo ma Homa Bay moyier ka wawacho weche mag yore kendo nwadoyo yore go duto te. Ma mbunge ka mbunge wacho yore mane gweng'e, ma governor wacho kit dongruok gi development plan ma en godo kendo kako nyalo riwore gi sirikal mamalo mondo jo Homa Bay oyud ber. Mane kit mbaka ma wagombo ni wago gi William Ruto gi sirikal mare. To weche modoko ka siasa, wan waneno ni Kenya wan gi gimoluongo ni political freedom. Wan gi thuolo mar bedo e ODM, wan gi thuolo mar bedo e chama mamoko. Mana kaka pile ka pile jo Catholic odak gi jo Adwen, kendo odak gi jo Islam, kendo odak gi jo Angili, kendo odak gi jo Nomia. Onge ng'at mabodhi dala ja Catholic ni in koro we Catholic duoge Adwen kata we Adwen ye Catholic. Wan gi political freedom kendo wanyalo gomba kamar dongruok kapod wan as political parties ma wasebede kako ganda. Senator, ntie jo mawacho ni biro ne mano biro Kaluo no oduoko mbi mar ODM chien. Bentire adiere wachni ni mbi mar ODM odok chien nikech jotelo kaka un koro oseyie ni gidhi tiyo gi sirikal. Onge mbi mar ODM odok chien kata matin. Jotelo mane obede bura gi William Ruto ne gin jo ODM te. E room kama ne wabede ne nitie mana jotelo mano yier. Giduto te, a governor, nyaka women rep, nyaka senator, gi wabunge duto te ma Homa Bay 8 ne gin jotelo moyier gi ODM. Onge ng'ato kuomgi mosedar mowe chama, kata speaker mar assembly ne ni kanyo, nyaka majority leader mar assembly mar Homa Bay motel ne gi ODM. Onge dok chien, mana kaka na wacho ni wane ODM, kendo ng'ato biro wacho ni wuoda Jwang' iriambo jo Homa Bay ok ni ODM te. Mana dieri, William Ruto noyudo kura moko matin, mano wacho ni nwamie kapuoyo, to wacho ni noyudo koyieyo. So yes, nitie jok moko Homa Bay maka moro ok subscribe to ideology mar ODM, lakini ng'eny jo Homa Bay gin jo ODM kendo gin bang' Raila Amolo Odinga, kendo kan warwako William Ruto nokwarwake ni wadwa dar, nokwarwake ni wadwa loko chama, nokwarwake ni wadwa loko din marwa pod ni kacha. Gimomiyo awacho ni pod wan kar ODM ni katibed gi dongruok to onge thuolo gimoluongo gi dhongere ni freedom. Dongruok maonge thuolo, dongruok maonge freedom ok nyal terowa mabor. Kendo king'iyo historia ne pinje maoko in Europe, in the United States, ne nitie thuolo moro mane gin gi slavery, mane gikawo jorotenge tiuso kocha to bedo jotich misando. Slavery nogero pinje ka, lakini jogi nikech nok gin thuolo, nok en gima ne nyalo dhi nyime
kuom ndalo mang'eny. Wakoloni obiro Afrika ka. Gidiyowa ka giwacho ni gigero Afrika, ni giyawo wang'wa. To jarateng' ne onge gi thuolo. Ukoloni nokobudho. Kidhi South Africa, chenro mane gin godo mar apartheid, mani wacho ni ng'ama piene rachar, nigi haki mang'eny malo ng'ama piene rateng'. Ne giwacho ni gigero South Africa. To jarateng' ne onge thuolo, nokobudho. Omiyo Kenya ka bende, kata kwa gomba kamar dongruok, to nyaka wang'i ni jowa ni thuolo, jowa nigi freedom, political freedom, jowa nigi religious freedom, jowa nigi economic freedom, jowa nigi thuolo moko mokete katiba ka, nikech katiba o define thuolo go te. Mane gima wadwa ni wang'i, kik wabed gi president, maneno ni nikech onyalo biro mosing ndara, koro nyalo diyou e yore mamoko, modoko ka thuolo maru mar bedo gi chama maru. Ni nikech in gi president ma control agulu mikete usuru, koro nyalo diyou ni koro kik uwuo. Koro nyalo neno ni ochiwo pesa kata ochiwo mwandu e yo moro moko riere tir, omiyo areas mamoko to komi areas mamoko. Omiyo pod wabo bedo duond oganda, ok oganda luo kende, to wabo bedo duond oganda ma Kenya, mondo wane ni kata ka en dongruok, to en dongruok mopim maber. Jaluo ne en ng'ama nigi lony e weche mag pok. Wan ka wadongo, kata ka ne wayeng'o, ne wang'eyo kaka ipogo agoko. Ne wang'eyo ni ng'ede moko dhi ot maduong', ng'ede moko dhi ot matin, to ot ka ot nyaka ne yudi. Mane kama wadwa ni wakete William Ruto, ni ot ka ot nyaka bil ng'et mar chiaye kata ring'o miluongo ni Kenya ni. Seneta, thuolo miwacho ni ema jomoko seyo ni koro kaka jood bura moko ma ODM. Wacho ni ODM koro nyaka gore peksin, mondo ng'iyane ni kanye manodhi marach, to bin telo be koro nyaka loki. Jomoko penjo maratiro ni ODM ni bentie ka Raila Amolo Odinga onge iye. Nikech nitie joma wacho ni koro nyaka ugoru peksin, ng'iyane ni to gima dho ngere luongo ni restructuring. Mano be mbaka mosegoye i kindu kanyo ni koro sani wach ni koro chope ng'iende, koro nyaka wang'iyane ni kanye mwateg chungo motegno, kanye mwarep to nyaka loke nang'o. Mano tadieri, mano taparo ni nyaka watim. Kia e yiero kod yombo kata yombi, nyaka ibed piny migo peksen. Nikech kamoro yombo to nitie gweng' moro manigeno ni idhi yude kura mang'eny, tiyudo ka giluoki. Koro nyaka idog chien mipenjri ni to kare ang'o miyo jogweng' cha kana biro ne girwaka gi mor sironyo, to kochopo kar kura to gimiya kapuoyo. Kata wan bende ne wan gi geno gi dhoudi mamoko. Ne wan gi geno ni Kenya ka ne wang'iye maber, to nwadhi yudo kura mang'eny kuonde mang'eny. Kata debed ni Chebukati gi jo Venezuela go nokodonje wechegi. Ne wan gi geno moro ni kura manwadhi yudo ne dhi bedo mang'eny, makwale ne dhi bedo matek. Osetimore Kenya ka. Kane Moi okelonwa Uhuru Kenyatta mokwongo higa mar 2002, Kibaki noyombe mabor ma Moi nok nyal tiyo gi rieko moro amora mar kwalo kuracha. Ting'eni ndalo ka Moi ne nigi teko mang'eny, nonyalo loko gigo. Omiyo wan bende nyaka wapenjre ni gima ne wadhi kawo ni, Raila Amolo Odinga nowacho ni ochalo ng'amo dhi e dwar moba tong', to tong' ochuo le e thim kocha, to winje bade ni gino ochuo le. Ang'o manotimore maka koro wadhi kuma leno nengo bed ni elo, to wayudo ka ng'at machielo moseting'e? Mano penjo manyaka wapenjre. Nitie makosa maka moro wasetimo kaka ODM, nitie makosa ma IBC osetimo, nitie makosa mosiepewa mamoko mane wan godo gigeno kamoro osetimo. Mano nyaka wapenjre. To gima duong', ana paro ni kaka chama nyaka wagore peksen, lakini kaka Kenya bende ana paro ni nyaka waket commission moro mondo wapenjre ni to ang'o momiyo yiero ka yiero weche gi wuok. Wach mar technology ni, ang'o manyalo miyo wanyalo tiyo gi sime kuom oro pesa, wanyalo tiyo gi sime kuom timo bank transactions, to kwanyal bedo gi trust gi technology e weche mag yiero. To ken Kenya kende, Trevor, gino timore nyaka Amerika, kata pinje maoko nitie makoro oseyo weche mag electronic voting. Kiparo United States of America emano chako gino. Kane George Bush ne piem gi Al Gore, nyalo paro gima notimo voting, to nitie kaka nodhi otimore, ma gik moko timore, ma weche olokore. Ma George Bush koro yombo kama Al Gore ne goro gadieri. Omiyo gigi ok timre Kenya kende. Na paro ni wanyalo timo nonro. Gima pok wawinjore ni ker dwa ni mondo ene moket commission
matimo nonro. Jatugo ok nyal yiero jogo madhi review VAR. Kamoro ne wanyalo keto inquiry mar bunge. To mano bende buogowa nikech bunge ka waneno ka minyonge osedonje. Kendo jok moko manwa paro ni jowa ineno ka gotieno gin kocha to godichien giwacho ni gin komachielo. Matin nitie joma dhogo ube iye kanyo. Mano to timore e siasa. Koro mane mbaka ma pod wagoyo mondo wayud the right formula mwanyalo timo godo review mar yiero mokaloni. Trevor okayie gi ker William Ruto e weche mosewacho kuom dalariyo mokalogi. Ahinya kodok koka retirement mar Chebukati. Ingeni adhola ni watemo ni mondo changi. Watemo ni mondo wala mirima. To pile kosoke kowacho kaka Chebukati nidwa negi, kaka Chebukati ne jok moko ofundo. Wiye wil ni Chebukati achiel ni tema nokelo jo Venezuela Kenya ka. Chebukati achiel ni ema nong'ado yiero mane timore Kakamega, stronghold marwa. Chebukati achiel ni ema nong'ado yiero manonengo timre Mombasa, stronghold marwa. In penjri ni jo Mombasa dego kura chieng'no duto te, gi jo Kakamega dego kura duto te, to jo Venezuela ka dewe timo gik mane gitimo ka. Omiyo Chebukati ni owe loso kuome kagima ene malaika manoreso Kenya. King'iyo rekod mar Chebukati, king'iyo kata kit pesa mosetiyo godo e weche mag yiero, king'iyo kata jogo manokot gombulu, ng'iye yiero mokalone, joma nokgo ombulu ne ng'eny kabisa, nyiso ni ne gionge gi trust. Trust ne gionge godo nikech ne gineno ni Kenya ka kata iluto ombulu miluto no does not matter, ng'ama kwane ema mata. Omiyo mane momiyo na gombo ni watim an inquiry, a review of the elections to Chebukati to ko-retire odhi adhiya mos, odhi oyue, olemne Nyasache ni mondo omede ndalo, odag ndalo mang'eny malo jogo Kivuitu gini manosebedo jokombe mag IBC. Aput miwacho mondo keti mar ng'iyo ni ombulu no dhi nade ni. Kawuono Jeremiah Kioni nowacho ni useyudo maleng' ni nitie kaka yiero ni nokodhi e yo makare. Ang'o makoro yudo sani manokunyal tere doho manong'ado ni gik manukelogo ne giluongo gi dho ngere ni hot air. Ang'o makoro yudo sani mopogore gi manoyudo chon? Wadoke katiba. King'iyo ndalo ma katiba chiwo minyalo ng'i godo petition mar presidential election e ndalo 14. Aneno sani e Nyakalondo kulando ka Mijungu Migori kocha ong'ad buche kawuono. Tiende ni en obedo gi dweche chiegni 4 abich minyalo ng'i godo gigo chiegni mana dweche 6 ming'iyo godo gigo. To koro pare ni mar president to mana ndalo 14, to kinde odhuro, to documents odhuro. Ne wadhi kacha gi chakla mopong' gi files. Koro Supreme Court judges ka ok ginyal bedo gi thuolo mar ng'iyo gigo kuom ndalo 14 go. Emomiyo ne wabedo gi paro moro kata ndalo mane wadhiro weche mag BBI ni petition mar presidential ne wanyalo medo ne thuolo matin mondo documents kata records kata forms mokel e doho inyalo ng'i gi malong'o, maka koro doho chiwo duoko kendo ng'ado bura, ten bura ma ji ok dog chien kendo nitimo verification. Kaka wan bende sani no chunowa ni nyaka wamany forms kate, wamany jogo ma nigi lony e weche mag data, jogo man gi lony e weche mag statistics, weche mag kwano, mondo ginginwa gigo maber. Wang'eyo ni mano tok bi loko loch mar William Ruto sani. Nikech kata bed mani aput no koro umiyo gi gigo magi wacho ni nitie wach moro ka. Ok bi loko lokruok, ok bi loko duoko manosebiro. Ok bi loko. To biro yawo wang'wa ne gigo matimore sa asaya ma ji odhi e yiero. Biro yawo wang'wa ne jogo masani nikech tam gi orumo koro gimanyo tije mamoko ma ginyalo dhi retire. Sani giloso ka gima gin malaike mo reso Kenya. To wigi wil ni chandruok mang'eny, nitie jogo mang'eny ma kamoro nok mor gi kaka ne gitiyo. To gi jok mang'eny manoko go kura nikech ne gionge gi geno ni jogo ma rifari, jogo mochung' ne ombulu, ne gin jok mane oko lengore konchiel. Koro mangiso ni ma uluoko sende kata bedo ni welo ko biro. Luoka san mondo san obed maler lakini donge lar liare waywe pile okinyi kata de bed ni mafua kolwar ti yweya mano to nyaka watim. De in king'iyo kaka ODM ng'ano manondhogo ang'o manodhi marach nikech itemo liekonwa go seche miwuoyo matini wacho ni samoro nitie jomoko manoko tiyo kaka nuparo
kanye mane wach ni olokorego, yamo noloko kanye? Okapar ni kama koro jo Kenya oyie ni gi dwa keto Raila Amolo Odinga kaka ker, ni nitie ng'at achiel kata ji ariyo mane wanyalo siemo ni ne nyalo geng'o lekno. Nitie gigo ma kamoro ne wanyalo timo yo mopogore. King'iyo turnout, weri kata gi Kaluo. Kaluo ne ji otemo wuok oko, to ng'iya ne turnout ma Nairobi. Turnout ma Nairobi ne ni piny, ma kata duoko ma koro ne wuok ma ok wayie godo ni noyomb Raila Amolo Odinga gi kura 200,000, ni William Ruto nokalo 50% plus 1 gi kura 60,000. Nairobi de watiye motegno mondo ji owuog oko te, kamoro lokruok dobet, kamoro de wayombo joka mabor ma de ok gitemo kelo jo Venezuela mondo okel lokruok. Mage kit gik ma nagombo ni mondo watim analysis ni to enang'o mwanyalo timo mondo jowa owuog oko. Ting'e ni mano to be ok ni shida mar ODM kende. Na asewacho ni nitie jogo ma kamoro geno ni mondo wabed gi loch mopogore, to ka ging'iyo jogo mochung' ne yiero gionge geno. Koro ng'ato decide ni en odhi e holiday chieng' ma ji go ombulu, kata obed abeda e ot chieng' ma ji go ombulu. Mago gik ma kamoro nyalo affect ODM, nyalo affect UDA, to aneno ka gi affect luasi mar democracy, particularly multi-party democracy Kenya ka. Mago mbaka manyakwago. Lakini kata kamano, weche mag commission mochung' ne yiero, nyaka wawinjre kendo nyaka wabed gi commission ma ok neni oleng'ore konchiel. Kiny wan gi bura e od bura mar Senate. Waneno ka sirikal thung'owa ni walok chik miyiero godo commissioners mag IBC. To wasepenjogi ni to en ang'o matimore kwa loko chik ni kech ok bibede piny. Ka waloko piny ni, kwa loko chik ni, bech chiemo dhi dok piny. Chik ni kwa loko, ema boduoko bech mafuta piny. Giluongo wa special sitting king mondo wabede Senate, mondo wakal chik mamiyo president teko mar yiero jogo madhi yiero commissioners manyien. Kendo waneno ka mano biro mana kelo medo mirima, biro chido chunywa, biro miyo kata mbaka man wagoyo maber o mabei ndalari adek mokalo koro odupi matin. Nikech ne wawacho ni dongruok to wadwaro nikech wajo Kenya. Dongruok nyaka kel Kaluo nikech wachulo osuru. To dongruok no bende nyaka wabed gi thuolo, nyaka wabed gi freedom. IBC kata ka koro watieko wach mar mbaka mogo sani ni IBC koro onge gi commission. Duol jogo koro Chebukati giro osetieko, joga be noseriembe. Koro ang' ne tim nang'o? Dong' ma jatend piny Kenya en tema pod nyaka ondik gi tich. Wan gi chik sani. Chik manoyier godo Chebukati gini. Chik moyier godo Cherera gini. Chik moyier godo Justus Nyang'aya gini. Chik no pod nitie. En araka mane madang' wabed godo makori luongowa wawuok e recess ni mondo wabi wakal chik mamiyo president teko mar yiero referees, to president ni bende pod wan gadieri ni dhi chung' e higni mabiro. Mane ma kamoro kiny wanabede od bura kendo wanapenj ni to what is the agency? Sani kipenjo ja Kenya gima nie pache maduong', ahinya kawuono iyawo school next week. Jonyuol kia ni nyithindo dhi e school nang'o. Ka nyathini notimo klas 6 ikia ni odhi rwako long, odhi rwako sirwero. Pod wakia nyaka sani. Ikia no dhi e primary, okoso dhi e secondary. Nitie moko ma ang' dhi e secondary section, moko dhi e primary section. Mage gik manonengo benwa dich godo sani. Ok loko chik manitie. Nikech it's not like there is no law. Nitie chik. Amendment ni nok nyal bedo agent. Gima ne agent ne en ng'iyo weche mag somo, kaka nyithiwa dok e skul juma manyien, capitation midhi migi, weche mag bursaries, weche mag CBC, weche mag mafuta. Nikech ka nyithindo chako dhi e skul, to nitie nyithindo mang'eny matiyo ga piko, moko tiyo gi geche ka dhi e skul. Garama mar ngima ni malo. Koro ena priorities. Emomiyo ne awacho ka ker no biro Homa Bay. Ni jaduong' nitie weche moko mwawinjore, to nitie mok wawinjre. Kawuono wawacho ni mok wawinjrego wawegi mondo wadil gi mwawinjore godo. Bedo ni warwako president e yo mayom kamacha ok nyis ni wiwa osewil gi tich monengo be notimo kaka ker mar Kenya. To koro kata kwa tieko ni joga kata oseluongu sani e bura, ang'o madinyis jo piny mawinji kawuono? Nikech kata ang' ong'uro kwero gini ok en gima nigi haraka sani. Joka kweth cha to pod oingo.
pod gibiro mana kalo. Ok ane ka en wach mar namba. Gima ber gi od bura mar Senate ni watin, kendo ka wan gi paro moro ma waneno ni nyalo konyo Kenya, to nitie thuolo mwanyalo winjore. Inyalo paro higni moko mokalo kane wadhi e formula mani pogo godo pesa. Ne senators nowacho ni wadwan watim gima ber ne Kenya, kik watim gima ber ne jotelo. Omiyo kiny wabiro dhi e od bura, wabiro yalo nikech koro oseluongo ok wanyal ng'anyo. Tijwa en dhi kanyo, emomiyo joma be orowa kanyo. Mondo wachiw pachwa, mondo wane ni kar mondo waketh mwandu mar jopiny mar loko chik gi sani. Chik ma kamoro nok en agent. Chik manonengo loki kwa setimo audit, kwa setimo inquiry. Nonengo benu wakwongo rito watimo inquiry gi audit. Maker wacho kendo mwan bende wawacho ni koka walok chik. Gima duong' manonengo benu watimo en neno bedo gi bura mar ng'iyo kaka waikore kaka Republic of Kenya ne dok nyithindo e sikul. Be wan gi kilese, be wan gi bursary, be wan gi capitation, bende wan gi facilities. Sawa. Senator Sauma wawangwa, Moses Kajwang en senator ma Homa Bay, kama na inya kuomiyo wasechegi. Wabiro winjo kaka weche biro dhi e od bura kiny. Wadhi yweyo moro machuok kod weche manyien pod wantiere mana kaka gidhi mabor ahinya.